Arwaki ni machiegni kawuono en tarik 11 Uganda pod nitiere nyong'ong' ka pod girito duoko nero ma bende biro landi kod jakoma matayo duole mar yiero kod keyo pacho kaendi EBC mano migosi Wafula Chebukati mabonde pod wantiere kod geno ni obiro miyowa duoko nero mar tend kata mar tend piny Kenya ma bende pod dhi nyime gi sani ka duoko mamoko ma pod nitiere pod wamedo mi kokalo mesa mar kawo weche ka chako wechewa manyien gi sani to en ni jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Eve Obara ema koro oyombo e od bura kod ombulu nero ma bende ne olandi odiochieng' manyoro kaluwore kod returning officer ma Kabondo Kasipul Migosi Frederick Orange. Dr. Eve Obara ne oyombo kod kwan mar ombulu maromo 131,104 ka jachung' mar UDA mano en Migosi Jared Kagira ma bende ne ogoyo bade piny odiochieng' manyoro ka koro ne okwayo hawi maber ne Mika Eve Obara. At a warning primary school police station 101 in Kabondo West County Assembly Ward in Kabondo Kasipul constituency of Bay County. Number of votes cast in favor of each candidate: Odinga Raila 416. Ruto valid votes cast is 216. Total number of registered voters in the polling station is 292. Total number of rejected ballot papers 001. Total number of rejection of rejected ballot papers 0. Marked word of the Abosua is 005. More Lilian Athens 01. Nyagomeka Peter Somo 188. Ojo Frederick Ouma 00. Onyesi Grace. The polling station is 292. Total number of registered ballot papers is 00. Total number of rejection of rejected ballot papers 0. Total number of distributed votes 0. Total number of valid votes cast is 216. County government election results at Warning Primary School Police Station 101 in Kabondo West, County Assembly Ward, Kabondo School constituency in Bay County. Sawa. Nyinga en Frederick Orage, returning officer ma Kabondo School constituency. Sechegi watimo gimilongo ni announcement of the results kaka giwuok e field. POs mano wuok e field sani pod gi line up, jomoko no wuok molewo matin nikech ne bet samoro kweno nodwa lewo kaluwore gi number of ballot boxes mantie gi number of elective positions mantie. Koro ji no biro ma bet odwa lewo matin, jomoko bende no biro chon matin. Sani wase lando stations manyalo romo half marwa. Wan gi 132 polling stations, but we are done with half. What do I expect? Ni maybe by tomorrow saboro, boro yudo ka wasetieko mondo walanda jomo yombo e constituency level. Mo nego beno walande member of National Assembly to gi MCAs in every ward. And gi ward samwen kendo ward ka ward abro lando jatelo ma oyombo e ward no. Koro mane chenro ma pod wadhi go mbele. Walando kura kaka gidonjo, kaka presiding officers no biro giluwo gipango laini ka gibiro kendo walando duoko gi kaka giage field. Bang'e waloso gimiluongo ni wagenerate gimiluongo ni form B ma tingo results te ma koro nowuok e polling stations te. Koro seche ma wayudo results te kowuok e polling stations te wapopulate wasepopulate to waloso go mondo wang'e ni koro ere ng'ama oyombo kuom jok mane larore ward, and then wabro loso bende mar constituency mzima mondo wang'e ni ere ng'ama oyombo kuom jok mane larore MNA post. MNA ne an gi candidates abich, ang'wen kuomgi an gi candidates abich, adek kuomgi ne gin jo independent candidates, ji ariyo kuomgi ne gin jo party. Ne an gi ja ODM to gi ja UDA
to modong ne gin independent candidates. Koro wabro populate kwaseyudo results te mowuok e polling stations mondo wang'e ni koro ere jaloch mene position, kendo wabro ng'eyo ni ere jaloch e ward ka ward position miluongo ni county member of county assembly. Koro mana e process ma koro wantie sani. Wagombo kendo watemo ne mondo watim piyo mondo koro gimoro by saa 8 to agombo ni obedo kwasetieko chenro ni. Koro watemo kabisa mondo wayud kaka